Either ng'ato ore ndil modhi marach, or nitie rusruok moko kaendi, or joma nyocha opidho. Idil cabbage negre. Koro kadwa wuoyo mang'eny kech en gima ni buo nonro. Ka polise gi joma beyo, they will come out correctly. To kigibig any favor. Gima giwinjo, gikel. Mane mabro riji moving forward. Mondo karai to jungi na rach. Ka bet to jungi na ber. Nikech sani ng'en society ni bedo gi indiscipline. Bwana Jaluo nyaka nene ng'ama otho ji luoro. To maru masani ni ok ang'eyo kamae. Nduku pile wang'eyo ni ntiere kit siasa moro ma osebedo sani kagore. Mana kanwa chako kanwa wacha pinji nang'o miyo sani oganda bedo maonge luoro moro amora. Chon kane wacho ni president jatend piny kendo ne nitie kit luor mana nyaka miye. Ineno ka kata jalupne machon ne wuoyo nyoro, iwinjo duol mowuoyogo en duol moro ma oseyo godo komno, kendo iwinjo ka ndalo moko kendo wacho ni moko buone kata ne kikonyon alwora margi. Ma keto kit siasa ma pacho kaka manade? Ing'eyo mago to gima nyalo wacho mago yamo makalo. Kuom jogo mong'e siasa, jomosobedo mayom yom gin jo intelligence. Nikech intelligence bedwa play ilwedo mar jo siasa. Intelligence onego bed ni gigi ging'eyo chon. Bugi chiwo mark points. Nyi neno ka president nyathi moro baye go wuoro. Totemo miji chirno weuru buok. Nikech wuon nyoso geng'o wuorcha. To joge morite maonge gima ong'eyo gi ema koro kendo riembo ji crowd. Iwinja, wijo ka wil no president sama en kacho nego bed ni rito kama ji oluoro no more than kama entie. Iwinja, omiyo macha weakness mar jo intelligence, macha weakness mar VIP protection mar president, kendo gikuodo wiwa kabisa nikech jorek ma Kenya manche ji oluoro. Iwinja, chik dwaro ka ng'ato muomo cock and armed, we uru. Unless then armed, to kain armed to ukalu nango. Nikech nitie screening, mane momi, ineno moi, neno mi waluoro nikech ni wacho ni pikipiki mokwongo mare cha, menyo 50 kilometers ahead. Ting'eni jowagi aparo no onge tactics gi. Iwinja, ing'eni kidwa ng'e ni Moi ne president. Moi odhi Tanzania. Ma president te bodyguards ne nobedo disarmed. Ma Kenya manodonjo. Bogwe nyaka dho guok Amerika. One republic. Bogi donjo. Koro gima ne joko tamo ni ke gin gi technology. Jo wake mane kinyal communicate with the country. But jo kata nodonjo gams magi. Jo morito president sani should learn kuom joka. Ni rito president nango. Awijo kanyisi kanu Moi no wacho imbede parliament police talker. To giwuok. Nyoro president wacho ni giwere ugo jogi to gine magi muomore gi riembo president crowd. To samone go girit gino to gi link magi linge. Ka president ngaber mako nego sak yote. Mondo berga new team. Nike joka koro create scene moro manyere nyoji do kao mayot. Bende nyathino kunyai kaen jomo nwango jikawa jomo somo intelligence malongo kuongoe. Ikuonge make butere buchiem. Bungi. Dubed ng'ate more. Kose nitie gima wuoyo kuome. En chiri ni ogolo kanye. To kuoso ogdike. An wechno. Kara kamano nentiere picha moro manowuok mane nyiso kaka kijana no mako wuor. To komake to nitie lwedo moro modhi to pamo wuorni. To eka wuorni ochikore odhir jatend piny. Koro paro moko bende ne nyuolore ento dipodi nen mana ng'ama pamo wuorni mondo igeng'o na wang' jatend piny adwa nane samoro nonge kod paro mar tuomo jatend piny gi wuor makama. Artificial mar Kenya Kai is being misused. IE ma Kenya Kai kiki trust on it. En gima nyaka jo ma jo intelligence do gi drawing board. Magi jo manyalo gori bukiti sanduk.
So, gina ikwemgi. For now, kakwanjo mo some intelligence, there is still much to read about this community. Managi madam na wachini. I don't want to trust gino kadadichial. I want my colleagues who are in the intelligence line or the some malungo. It may be a lie, it may be anything. Jowagi nyalundi, jowagi magi jomokutigi mo positively. Jogi are ever on the negative. Omiyogin to kadwa rely on them. I want to tell you, Kakangamani Intelligence Life, that is a case that we need to study. Then Podu we need to study. Okadwa wondi. Okay, do I? Ah, no. Kenya ka. Oh, maginya logo ribu kiti sandu buru wa kieni. Mane umia yegi ja komraila. No wacho ni muriambo onge nengo. Don't get bothered. Gigi nyaki koma. Kakine ja komo so koma. Wainu muriambo onge nengo. Nduku ntie weche moko mabende de alwora mar weche gi mag siasa gari rochruok marita kwe kachiel kod siasa. Samoro weche ma oganda wacho kata jotelo wacho nyalo nyumo piny Kenya bende kumara chal ne nyalo paro ne ntie tulo manomuoche pacho kae dipo ni wi oganda osewil koso koro chal ne waseno madongo miyo gima buogo wa koro onge. Ing'eyo na koko wanok last time. Nen poor planning ma security. Nikeche jogi notero nyithindo kai River Road. Imagine sani apenji madam, kai gori ngato big gig iya kode River Road big gig kode City Hall. Tene no koringo dhi kama idwa dhi. Nitie gima podi gengi. Ti paro ni joka ni chungi do parliament owe nyithindo ka to demonstrate. Nyithindo kaneda kodonjo. So the strategy was wrong. Mane umiyo kacho ni intelligence ma Kenya needs to go back. Let them cool down. Gidog chien. Onge gimoso kethreka. Gimaracho nuwa bedo rand gu joma ni security mar okoyie challenge. Kendo gi dog chien. Ginangina jok mabuo ko breathe fire. Araneka minister marwa dhi thurugi. Joko wacho ko dhoka chiel. Joko timoga ang'o kodhi kujatene mo breathe fire. I breathe fire njo mong'eyi. Nikech jo Kenya kiwuogo. Oganda nigi chia margi magiloso go their issues. Iwinja. Kada jaluo ni kotamre imarach. Ti dok mane chien kora kiwuoyo kode. Eka tugo mbaka. Noto nyalo ng'anyo bodhi completely. Koro oganda joma ni security nyaka som bugingen culture ma jogi wachano. To at what point ma jogi ko kecho gi behave nango. Idu kida kama sai gonya ka police break. Nyochi neno ka MP chande koro wa no kunyatimo kama macha kore oganda ne. To wokinango kecho nwanka ni serikali jik ma joka timo richo. Koro gima nyakwa kwangwa tim nyakwa kwangwa som no kei. Be wasu wuego jogi chike mwedwa ga kitugi. To be wasu ngiso gini kaka ne wan chon opogore kaka wan sani. Kenya masani nyalo tero kata na Masai budagi piny luo. Ineno yakta kobe mroke go ne roi kodawa hapa. To gimi moda. Iwinja. So that is the life majinigo. Koro gima nyaka jipuonjre eni ogine kasa ni minister marwa mar security. In fact anyalo wacho nene mo dhi kier go president marach mogik. Nikech wuoyo ne eno weni ji ni court mi wuoyo abal. Nikech judge kawo mana points to weyo. To japiny to kung'e mago. Nyaparo ni jotelo miyiero mondo ng'i weche gi magarita. Yes. Ok kawgi kotenre kod lony maginigo. No, kada kopo no dhi interview to nego som diriyo. Ko mi office. Ing'eni ng'ama riek moso yudo moso itimu. Nyalo tiyo kamora mora. Gima duong' ni can you learn on the job? Iwinja. Identify what is wrong with consultation. Because again, minister in everything. Bwana jo duto ku chief mari mindiko tich. Ibro somo ni kina goli. Ng'acha kia gigo. Sai mokda chief ne mokia. Nitio jok ma iwuoyo go oganda kata doko ni ja sirikal nitie. Ti wuoyo go gang'o oganda. Especially nitio oganda Rift Valley ka. Ma ini wuoyo na kode gi jodonge. Nyaki wingi ma jodongo wacho e ka gidok ni chien. Nono to onge.
kata iwuona gi chief mu chief breathe fire kata tena bunda par ke bunde no boginge dismantle ne uso wegi bugiritre kende gi bugisomo mako bunde no gisomo loso koro un gi mudhi ga bungisu kuno ni gudi na lombo record gi ni pinyo change okone go ugore mane omino kalu menyo ok to na police okinya donjo kanyo so wan gi manyakwa rang en ni case ka kinyala approach Rift Valley opogre ka kinyala approach Nyanza opogre kinyala approach Nairobi ka nyaki som kito ganda mane tij minister to kunini kidhi kuno to nendi mor ka Simba we tim ni mor ka kidili gi ji we mor ni we ni tim ni bro luwo mor ni mani bro bedo disappointed tinga to kan je ko bala je ko wacho kanyo ni owinjo ki wacho ai miloko go sura kata kaka gik moko timore wacho ni to wach CCTV mi wacho mang'e weche go magarita be nitie kaka ng'ato nya donjo malok sura mane CCTV gi AI mano penje mo nyisa na penji mondo duoke ing'eyo science ok en gir tugo but gima ng'eyo ni machine to kidonje kanitie an intruder it will show an intruder donjo. Okay. Yes. Kamwagi keni Tom Duku ere gima sirikal owinjo bed ni timo maneno ni ogayo liet mar rochruok mar arita ahinya to motendre kod weche mag siasa e pacho kae. Ing'eyo gima duong' sani en loso piny mondo piny obed maber. To piny ing'e ni uso keto Kenya ma ji duto en Kenya national government. Wiji wil ni pesa mang'eny lal i counties. Kendo kamarach mogi kendiko ji. Ing'e ni adwa miwa example. Adwa ni chiemo riwogo akati iranga ne one ministry. Donji one ministry. Kata kuka ministry ariyo kenda sa sample frame. Tidnuang irang jomo ndekanyo. Tibo nuango kako ndegi no gin relatives. Kuri penye ni jo Kenya gin ga relatives koze jo Kenya gin ga jo Kenya. Nyaka sama wuoye kudi kita joma nyondi kinyori biro nuango ni relatives ma nyondi kare. That's why waonge merit. Piny ka jo sohera soya kunyal bedo gi gima ber. Nikech koro kundiki ji gindhandho margi. Indiko ji nikech pesa maingo. Ting'en ng'ama somo maber professor kunyal nuango $500,000 bo ming'ato bo bribe. Keche no chamo msara ne bang' chok. To jakarafu ma tumo tenda kai man go pesa belano. Koro ngeche ni gine magi bro ndikre mang'eny. Nyathi professor mo somo men jadwano degree oduogo kony go piny en ko biro tich onge. So kama nyaka ji los. Maga president winja. Sani otemie nonro kende ni nyocha ndik ji. Both county and national government. Ko gin wade to duok na wach. Kodi biro nwango ni mae moketho Kenya. Nikech ka ndiki tin wat na taduong. Koro ka titimo makosa podi biro weyi aweya. So magi gik makwa weyo. In chon kane ji tindo. Joma ni lich pine ng'ama ti railway. Ng'ama ti posta. Magi joma ni lich. Ng'ama ti government. What happened? Kech ne waketho civil service. Kenya kubi losore kapudwa weyo Kenya i contract. Nwa luoro chulo ji msara. Mano onge kamwade. Onge Kenya wabro ketho ni kech ohala. Kech ohala no miyo wandiko joma richo kabisa. To kwadwa loso Kenya to wa create proper civil service. Tom nitie wechego motendre kod arita ma bende dwani ema wagurie twak makamae. Ere ranyisi mwinjo bed ni ng'ato kata jasiasa bedogo mar chako tang' kotendre kod lwasi mar kamora mora ma ji ochokore nikech waseneno ka sani koro ganda chako bedo gi luoro kati wuotho mana kendi samoro to ineno ka nyalo bedo ni matek. Ranyisi mage ma ng'ato jobed ni ng'iyo mar tang' bedo kara konya mondo bed motang' kuonde ma ji rombe gi mas wechego mag rochruok ma karita nya bedo kotendre kod siasa. Ing'eyo discipline ma piny to woga kuom jotelo. To kine ka jatelo moso donjo gi joma nigi rungi mtoka. Endo pis no dwa ido kanye. Iwinja.
Koro ka ene manyako kwongo we wuotho gi joma nigurungi mtoka. Ene manyako kwongo we oro ni ji joma goji. To dhi bedo safe. To ka ino wono train ji, to ng'ama chielo cha be nyaka train ji. Iwinja. So, and again, nitie gimoro ma kosotimore. To kata kihero ng'ato. Rit results. Result to guide. Inyalo moko mach ma ine midong'e. Kata makuodo wiyi. Gik mosotimore e Kenya karicho. En gimi betie piny. Tirango no moving forward en kanye. Emo mineno ko kadwa dok chien. Kata wach wero kadwa mulo backward. I don't want. Mano wawen Nyasaye. But moving forward. En serikal nyaka monitor CCTV. Secondly, ni serikal nyaka kaw bunde mane lwet ji duto te. Mondo ng'amime bunde ng'amo qualify. Umi nyaka police tich matek nikech ng'ane me bunde to chako bende o recruit ng'ama chielo kendo me bunde. Inwang' ka youth ma itiende go mabe onge gimo ng'eyo. Ajawacho wach moro kae ni piny luo sani ng'en ki luongo ji ni dwa migi tich tikwa gi certificate. To bro nyisi ni ng'en an ga 1992. To 1992 no pok nonyuole. No ni ng'en oriembwa 1992. To ndalo ndo ne pok onyuole. I'm telling you for a fact. Ngeche ni jowa dwa dak mriambo maonge tiende. To awa ber joma beyo. To a exhaust process mantiegi. Mani wincha wacho ni jakom kadwa konyo piny. To kwongo dwok GTI. Government Training Institute. Gicha name you induction. Momi ng'enu mapinyu onegi lose maber. Kamigere kikbad jakom uteno gine piny luo. A lot of things will come up. Jibro de kacha bro idorieko. Jibro ng'eyo kake loso piny. Jibro ng'eyo gimo mirito pinyu. Without this, ke sani ndiko ng'ato retire to ng'ato kia kata gimo miye ni serikal. Emomiyo gi weya bal, emomiyo kwalo pinygi, emomiyo we are in a total mess. Iwinja. Emomiyo gima nyalo wacho ni kalure gi manyotimore ni moving forward. NSIS ogi politics. Mane gima rito ga piny nikech kacho teri ng'ama miluongo na expert. Idwaro expert in economy, agriculture, any field gin gi reason. Gin okobadho gi gik motimore gin gi reason on the table. Why is this happening? To dwa konye nango. Mane waminya nwanka a Kenya kika wan jo border. To podi nwango sukar mwata mu Uganda iwuso ugunja wa. Mano 75 kilometers away from Busia. Ipani magenda dikara mamiyo Kenya dhier. Pesa maji udama donji ufuko gi mabalang ma Kenya kwa na anywhere ginedi. Tingene chik to wacho no mana jok man kodhi mabora nyato nego bedne jomani about 20 kilometers away from Busia border. Emo nego bedne chamo gimo wa Uganda and both sides. To neni nyalo nwang' nyaka na romo go kongo maji wala yo ginene yo kambani koni kaditi. Iwinja. So we can't shape the nation in that kind of thing. Koro gima duong' ma nyaka walosi first of all. Nyaka duok jomani serikal gi GTI. Nyaka gi dog back in the induction. Without that onge kama mege tiegruok. Yes, mo mege tiegruok. Huku insa kata wadog daka dek kene. To daka dek gi. Adwa ni wadog kaluo. To warange ni to weche go mag tungni, lweny mag siasa. Osenena ahinya ngima oselal, oganda osebedo kod dang'ni mag paro, mwandu moko osekethi. Ere gimunjo benetio mar duogo kwe kendo achiel mar oganda luo anyako tenre gi weche gi mag siasa. Well, Dakario kend. Kanyi neno siasa ma jowa mistake ga. Ogine kasa ni wan go president nikech wadwaro kwe. Jowa to sorwake gik mang'eny maonge tiende. Wan wamanyo mana kwen piny. Modong' wabro loso 2027. Sani mama nyichuso ngisonu wakomuru mana gi ng'idho mantieni. Gimwa nyalo yudo wayudi. Mele kuch wabro neno how to deal with our problems. Ka problem no bedi no deal go. Koro gimarach go ganda wa
no gando wa gimora moridwa no gogo siasa ni wan waparo ni seche dute ni sabedo woko mago koko ndi seche moko wabende waling wasomo piny wabende waneno kaka jomoko nyalo behave sama wan kamoro mane gimo chwanyowa ema kethonwa how to move forward omian piny kaluo gima nyalo wacho wakwongo identify jowagi onge MP mosowuok bo wacho tan jogweng ni adwa ng'eyo ni nyithindo 100 man gogi ama da tim nigi maber kaluwore gi somo magi soso kech population margi ne monego dictate kata college me yawi kor gweng kese jimo kidi gero college ma diploma to nigi gero college ma certificate kata ma artisan courses kwa en ge jowagi positively to wade the somewhere dai nambari hiyo nitie jowa mosomo mani en geo world to jogi otamre miyo tich kati county gikonyo mana tije mag wasungu to nego gine magimedri ki county kacha bende gidhi kacha ni ng'ama somo mondo kawaso ya kuomi ni kino keth nyinge to degree de lal okonyalo ongo that time but kimiyo ng'ama hivi to en ong'e na soya ne gima duong ke jodwa dhi metho odwa dhi mielo odwa dhi tomono so an gima nyalo kwayo thurwa ni jotelo mawa gesani jikia kama nyocha jakomo ai gwinjruok mantieni akwayo jotendwa kigimok macha enye kato bed ma positive kato bed ma negative gibed go horo daka nyiri pradik Joseph Weja poindin mar kanisa jokopere nyandio parish onyi penja kachani ta penje ni to kare wabunge donge ntiere ko darita kara jorito gi gin gionge bunde bag nyalo go ng'amo nego jatende ing'eyo nyiri pradik gimomia mano kara kiwa na nyiri pradik to niga puonje ing'eyo wajumbe gi ene ma wadi nyamini manyo ndiki police ema dwa dwaro mondo rite ere kamani faulty Jesu commandant ibija ere kamani faulty Jesu commandant chik to dwaro ne ni mumi ka wodi nyamin gi ka wodi nyamin ma seje moko ni police mondo rite wodi nyamin ma kab gini ne sama gini sim to wen giduto girom koro bende ni sim to kiana in ka ng'acha nyalo wuotho budhi nyaka kama mto kanti to security obet chien ama nese in the step down to penje ni omokongo mane no wiri wakori ni what is wrong with you iwinja kane ng'ama attentive mane umiyo se moko na yega goduoro duo the late manchi neno karito jakom very attentive ni wacho ni an gi wang' marongo yes. Very attentive makine no ko ok bodhi kamoro to osoneno gimoro in penjori ni ang'o miyo ng'acha nyalo biro to rwakre mokongo mafani to ringe der mtoka to ni security mtoka no ke security be ni sim gin rom gumo jumbe no tieko wachno koro mojo mono kanyo tomdu kujalo nyachego magarita nikech sa okwanyala duso ye mang'eny kata kamano pod abro bedo kode e chenro moko mondo mi wamed fuono magi motendre kod arita en wacha bendo mako chunyo ganda jo Kenya gidwa ng'e adier kotendre gi kitarita mantiere pacho kanya kotendre gi wechego mag siasa orom kendo sade ke chenro maro imore nyinga Lydia Hoke oriti masani